gik mwaluongo ni statutory deductions gi Ingereza to gi weche mag NHIF. Koro NSSF nigi formula mar ng'eto kidhi chamo osara, to kata mana jok manie private sector be nyalo donjo e NSSF. Koro mago formula maling' ling' ma jo NSSF manyalo apply. Wachna mogik en ni ng'anyo en gima ber. To seche mwang'anyo to be onego bed wang'e ni to nitie jok ma gin gidwa mana dhi nyime gi biashara margi. Nitiere miyo ma maybe en odhi manyo school fee. Koro kik ibedi ni kidhi ng'anyo tidwaro idwaro ni koro dukni te olor ni koro ji te nyaka dhi e ng'anyo. Tada wuoyo hie hie ne osiepewa, yudhewa ma Migori. Kes Migori kumwaaye wan gi tim moro ni ka ji dhi e ng'anyo to koro iwang'o ndara. Mano ok gima ber. Ruto ok bi kalo e ndara kanyo. In ema ndara kanyo botami kalo ka in gi emergency, itero nyathini e osiptal. In ema ndara no ibo kalo ki idhi e chiro. Koro yudhewa ma timo weche mok ber ni saa asaya ma ng'anyo nitiere nti ng'eni gi weld ga nyaka iluongo nang'o, daraja. Gitimo welding koni gi koni maonge ng'ama nyalo kalo. Rails ka. Kata mana nyaka Wendo, iwinjo daraja ma Wendo iwang'o ndara, to ndara ma kada ada nyisogi gima ok ging'eyo, ndara ma Migori no en achiel kuom nderni molos gi rang'iny mamalo, olose 94 95 gi Italians, ma en ndara ma potholes mineno go ochak kelgi mana 2007 post election violence. To seche ma utimo kamano to sirkal be nigi priorities magi. Nitiere gwenge ma gombo agomba lam mineno itugono ni. Koro jo Migori, akwayo gi muolo ni seche ma ji dhi e ng'anyo ok onyiso ni koro iketh gimiluongo ni public property. To be onge gimiluongo ni public property. Property en mar dhano, iwinjo? Koro awache mathoth to gi muolo ni sa asaya ma opportunity to present himself, please, jo Migori kata kumoro amora, wawe uru kelo maundu. Kes kiwacho ni police hinyo ji, chik wacho, katiba wacho ni nitie gik mwaluongo ni mang na translate ne? Peaceably and unarmed, tiende ni gikwe tionge gi ligangla gi maundu. Koyudi gi kidi, koyudi gi tindo, koyudi gi rungu king'anyo, to mano ok in peaceful. Komaki kata wan okinde komaki mosoyi iye, to kik iywagnwa ni bi golo to in ema nikelo ng'anyo. Koro wabeduru jok molony seche mwa kedo ne ratichwa. Wabeduru ng'at ma kata komaki to wacho ni ng'ani nohangne en e mana gi simu to gi firimbi kende, mondo koro kik waketh gik mwaseloso. Erokamano. Erokamano ahinya, okil Charles Midenga. Millicent, ka intiere e kaunti ma Kisumu okinyi ma kawuono, iwinjo kaka joneno magwa bende ochwalo